sani Ondiek iwacho ni moko kuom osiptende mabe nyaka gisani homa lesen iwacho ni ka jotuo dhi kanyo gichiwo mana bills moko winjore jatuo dhi ni ogol ne remo to gindiko ni jatuo samoro norwaki od thieth kuom ndalo 5 e kind mamoko. Ndalo ma ne wan kod samoro kana wacho ni corruption and system. In Kenya, corruption en gima osebede system. En system, en veins mag jo. Because kane wan gi NHIF, of course no ko winjo beni waloko NHIF ni loko name kende, no winjo beni loko policies, programs and structures ma pesa uogodo, mitimo godo inquiry, ming'iyo godo nito gik ma jogi otimogi, oduma miwacho ni gichiwogi, bende gichiwogi to nyaka wabed gi interface gimoro mariwo osiptal to gi NHIF. Ok ni chulo pesa mariwo osiptal gi NHIF nikech ka ng'ato oyawo private hospital to winjo beni wan gi program moro ma establish ni to thieth miwacho ni beno time. Anan gi Jubilee Insurance for example ma ka tuo to ithiedha tibiro yudo ni mondo mi Jubilee Insurance yiene aga kan mondo thiedha nitiere gimiluongo ni approval mar proposed treatment kata podi mekom kanyi rito mondo thiedhi to Jubilee nyaka chiw approval eka thieth no nyalo dhi mbele. To marwa mar government ma onge approval ichiwo mana report ni ng'ane no biro ka no thiedhe, ng'ane no biro ka no thiedhe. Tiende ni mano system ma NHIF no create mondo minegi corrupt godo system, mondo minegi kwal go pesa from negi kao pesa. Tiende ni ung'enu tiyo gi pesa marom udwaro siling 700,000 to uoro milion 10 mondo mi jok maneche NHIF ka odongi madongo kati ikelu no osiptal titeru gimiluongo ni kickback. Anya wacho ni niya, corruption e health sector en gima osebedo condoned, yani oseyiene mondo dhi mbele. Gima owinjo bed ni timo en ni approval owinjo bedie system. Ka government pod onge go uwezo mar bedo gi this approval process to giwach niya health idhi chiw nono mondo ji te odhi onyumre kuru to thiedhgi ma onge gimoro ni ibiro ng'i nikech maendi en corruption ma will be obvious. An adwoko ni Sharon ni problem ma wan godo e sirikand ni and jowetewa gi ang'e ni gin sani gimoro gi sirikal mar broad based gima timore gi sirikand ni gimoro amora en makosa koro mane tab chal kata gi county governments magwa kocha problem everywhere. Onge gima inya wacho ni kawuono to ji ochiwo kamoro ni notimore nikech headline magazet kata ikawo magazet 30 mosekadho kiriwo gi ma en headline mar problem tupu mara ng'ato bedo abducted, mara okwal pesa kama mara gima kama otimo. Mae manyisi ni one ga failed program, a failed system and koro it is even worsening. Okawach marach nikech ka gini kata ne nyanenre nyaka e budget mheshimiwa Orero inyisowa ni nitie 73 billion era dong majane unene parliament ni ministry ma finance Uhuru Kenyatta ne nigi 20 billion computer era. Sani expert wa mawadu hani ne nigi 73 billion computer era. Koro wan gi problems ma ok wanyal solve every time to nikech ena makosa every morning nyaka ichiew yudo problem moro ni kamoro e sector mondo ni maber madhi mbele. Onge SHA is a good idea but idea ni maber ni ka ok omiye good framework maber ma ka ng'ato odonjo osiptal ma Kanyangoli private health center owinjo bed ni nitiere kaka police nigi signal ni a signal ma kama ng'ani obiro ka government system mar SHA approve nikech kine ma gibiro chulo pesa koro ka ken gimi approve then in kori come into payment mano nyiso ni yawe just for corruption.